manonegi yo magalagala e sub-county no Magemiala oyudi odiochieng' makawuono. Japuonjre no manyocha ne nitiere klas 10 skund sekondar ma Uranga. Fuon dende nyocha ne okwany kuonde mopogore opogore manok moting'o koda gweng' ma Marenyo sub location juma mokalo. Kalwetene to nokwany e bar moro mayudore gwenge ma Sagam. Ka fuon dende mamoko ne okwany e tok dala ma bende ichich ni en dala achich ma itudo kod nek mare e gwenge ma Kachola. Bang' menyo makamano wiye kawuono no kwany kata no yudi e cho machiegni kod dala achich no ma itudo kod nek mare mayudore e gweng' ma Kachola village. Nyalo paro no odiochieng' manyoro wede japuonjre no nyomonjo dala achich no kama bende ne giwang'o udi adek ka obila gi thuolo masani dhi nyime kod timo nonro ka achiel kod timo apedha ne achich ma itudo kod nek mar japuonjre no manyaka sani oseyangi nyinge kaka Odhiambo Otami. Kaporo manitiere kaunti ma Siaya